Ai weche mar kuku mar wach en chieng tich adek to kan chieng adek tinga be no go mbako weche gi kuma timore e mano timore weekend weche ma juma chakore godo kachiel kod moko mathoth kata kamano kawuoni wantiere kaide kod jalnero mong'eyo kaka ikolo buge weche gi mag audit weche mag devolution iluongo ni jalony migosi Chris Owala live kago mbaka kaka ne Homa-Bay County notiyo koda gi pesa mare kod Auditors report Homa-Bay County pesa no lal kar kanye chich nitie lal kar kanye kachiel koda gi penjo monego bed ni jo Homa-Bay chak dogo penjo kendo migosi Chris Owala live Kuku Mar Wach inade je antio juma chako maber wada kama korona bag watu wane kapok wadonje maeri kawuono wuodluo William Ouko itiere komnero mar midayo dhoji nyaka chipsani no kosedajo di osedadho ji machal nade aparo no osedagi maber the challenge mantieni to ka kirango nyoro manyotimre nyoro ilo ka the panel eren chal nyon south spot from Gatia kala kiwenye kipenye ko bedo handle oken kaka gizobedo gi jomoko senior counsel to wadwaro ni justice requires njidu to man be treated the same so that kagi yudo ng'ato kwach ni ng'ano bedo favored huko kawuono huko ene mang joluo ma parano ka iwacho gini ni koro joluo bende omabilio telo to telo no kono go bae en udluo ma one in composed one in ngama deep three en ngama self-respect kiwacho deep mina ngoje deep en ngama on lony moro ma man malo iwacho wakile ipano romo donje weche mar maraga apa no romo chon era politically man can correct ne biro kapadi rango ne yes ne question ne granda okay no romo and was politically is it nene yi maber manyalo miyo go ko chande yes romo bokalo and gino kinde ma kata mana kirango wach court kanyo omingi luoro iyo moro ma malo ni badhe moro mosoluore be malich ma mosoluore nyaka neno chantie tidino pokawinjo kantie ne bintie bad pokawinjo kata ki tiosiepe na moko matiyo kode ma gikete malo kabisa en oriane kata una judges ko yes ung'eyo kako diketo ji atil to huko en atil mare pukre okay okunange ni kara imbo ni otingo okinde wa hiki beta yake ni kuma lumba bende wuok ibo iwacho akili ka tapan gidhie makang mamalo kibar ma kanyo no wade la hiri be no to en kil ma tego ne ngen Justice Ayanga ma bene judge huko lupielo kanyo tingo ji tingo yewe mana so tingo Robert Oyembo tingo ji ma pon nyaka tetlo office ka imbo wacho kilika aparo no nyaka bene ni malo kabisa ilo langa wako ene haya maber ko yudo sawa wale mne poka yudo wedo tingo linglu malo waduoge wach makawuono ere jaduong goyo wach kana osego kogno kata mana kwano mar Homa-Bay County kizungu beti gole maber Auditors report ma Homa-Bay County ng'ato samoro kuno winyo chenro manokalo manomenyo godo Kisumo fonwa ni to auditing itimo nang'o gin ga giduoko machal nade kore kwa call to Homa-Bay ayudo mane jiduoko you know kinde kitimo audit is part of budget audit matieko sako mar budget making process budget kiloso chakore dwe mar 8 ma sisi ma finance ndiko secular department gimana ukiti budget ile mabiro kaka iga mar 2021-2022 budget mare and ongoing to budget chakra officially dwe mar 8 higane ma ka this Ibrogolo report Ibrogolo dumara aboro ko chopo to minister ma finance ndiko secular actually budget ma 2022-2023 emachakre dumara boro higane kaka timo mano to gigolo secular
to dichiwo department ka department. No yo one higane maike kwa wadwa keto pes department wa. Ko kanyo to auditor bro to ko timo nyaka timo time bang dweche auchiel bang loro higa sirkal loro dwe mar auchiel tarik 30. Koro chik wacho bang dweche auchiel audit onego bed ni timo to audit no tim tai no ket the article 229 magawana kaka public audit no tim ai wan go the Public Audit Act Kenya laws in the year 2015 ma regulate the audit a public entity to Kenya be chako wacho no direct auditor general kaka timo audit to audit tie types of audit program audit you timo ma this periodic audit meeting bank finance kurumane ai ntigi lu ngani timo procurement audit inyo audit ka procurement system chan ai mori nyo timo mar timo gilu forensic audit kan tie complaint moro anti investigation timo rango idea lu paper trail nyaka kama ne spend kama no ai lu forensic audit no is the most detailed audit ma ngati nyalo terigo court kupono oyingu makosa kurmitim the counties bila mano timo the county then man periodic audit ni ko timo audit ntie opinion audit make ko timo audit ntie audit timo 4 types of opinion mokwongo luran qualified mano opinion maber zaidi ile wego qualified opinion mai iwacho na inie kanyo temo dach ai di advance ni ndi tumo macho ngane kako tiyo okiel make opinion kako tiyo pesa take rank opinion moro bikiti en gimoro ma but the disclaimer modi petamon okiel make opinion ko chop advance ko disclaimer maracha ija disclaimer maracha kit ko en gima kada accounting principle ko tigo onge supporting document mana mora en gima te ngama nyaka ko cha na nyango diom pesa kachande to dio kelo gi bag to nyego do gimoro kamano kit disclaimer you kata na principle of the law ko law of procurement procedure ko law kak ogedo supporting document mana mora madikiti en gima da kiwacho na the main opinion in law na opinion na ngani odioni opinion na en kamani teacher kana loss opinion kan tigi magaidi loss opinion but disclaimer en gima any law in the land okubedo followed gimo ma okel make opinion anga to grupo jigi moro ne seche mawalo se ka county kaka Homa-Bay iko touch konde mage iko touch assembly iko touch town management ma town makanyero iko touch executive negigo kwano konde mage jero igem kigo yo touch tigo yo touch imigepeni duto mantie county to report work ariyo yes report work mar assembly kaka assembly ngo accounting officer ni report mar work executive side yes to this is a requirement kelo nyaka public service board koro kelo county management board kelo town board giduto koro gibedo audited under executive makoro gin korka governor gin county secretary gin kon to the other one assembly to be audited on their own assembly ngene gi control pesa mar mega allowances but these are the main capital expenditure ngene gi control ka executive. So executive they got bigger responsibility than the assembly benefit responsibility because they also in a center of expenditure. Masa county be no go para yogi. Ngato group yenye nito assembly kachiel gi executive. Mane no golo mane mondo mo kama samoro tabune to tainya kata kuma samoro kimona bere mate. Both assembly unfortunately assembly mami Homa-Bay go executive Homa-Bay no the same audit opinion. Advance, yes. Mane marach adek. Marach ma disclaimer koro lowo. Ko marach ko ber. Ngama Kenya timo page. Ngama do averagely and below 30.
ingine disclaimer ya team equivalent to 0. Homa-Bay pero advance opinion manoko luore koda gi executive kachiel koda gi county assembly margi olo chutho ne gitiyo marach gi pesa kar kanye kun magi mapenyo nitie to mo bende ma di bene report manegiro marach kamoko modong manosekalo chien gisebedo ka giyude maber koso e kalo 2013 14 15 20 gisebedo ka giyude machal nade live e chenro mari mar Kuku Mar Wach wache most nikech ochalo puonj bende mondo mi winyi makare Homa-Bay County pes japiny tiyo e yo machal nade. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni telo mare machendo mari mar Kuku Mar Wach go baka kaka pesa notiyo mar japiny Homa-Bay County Assembly ma Homa-Bay kachiel kod executive motelo kod migosi Cyprian Achilaus Otieno Awiti notiyo nade koda gi pesa. Jalony wacho ni Haron report manokalo chien County Assembly ma Homa-Bay kachiel kod sirikal mar Mulura Awiti notiyo marach gi pesa ka report mane giyudo en report mar advance qualified, mar ariyo en qualified, mar adek en advance as to marach mugik en disclaimer. Pes japiny note kar kanye ng'amo nego penji bentiere geno mar mak ng'ato tuyo kata yudo pesa giki michich ni olale county ma Homa-Bay because see Chris ng'ato bro penjo ne pesa no lal kar kanye kata chich no lal kar kanye Homa-Bay to bende di bende le porde ngisa ni pesa lal koso poro golo mana penjo ko pesa you know Odion kirango chin kacha apparently Homa-Bay pokoyudo qualified opinion chak devolution nyaka devolution ikal ferega paga de yes advance code disclaimer mana nyaka be di record nyaka assembly but chiri kacha ni nyalo wachi ni kolega devolution no biro jine podo ko ng'eyo tije maber chik nentie chik nentie chik ng'acha musumeno okiano wacha nyakia but jogine jomne tiyo sirkal before jogine ko goli ipolo bokel tiyo the government for the first time joma manage sirkal government go gisebedo ka manage government dalu duto gima litimo gi kirango kata Homa-Bay kirango pes mano chok hostel mar thieth ma Homa-Bay million 125 million nobedo otigo yes makinyalo yudo receipt to ko bedo bank regulation dwaro public finance ne akwacho no pesa michoko locally ka i bank in county revenue account pesa ne ko bedo banked to not ikode onge in supporting document million 125 yes motigo okonge komodhi Homa-Bay onge ochoke kom japiny stall tell you thieth yes but otikode bako bedo bank according to the regulations no pesa kichoko yaki bank yake itiyo kode mondo ngato follow yes ne ka gitimo ne gichoke yo thieth gitiyo kode to bang tiyo kode kod tiyo to mistake one mistake en okobedo bank mistake mario en otikode to onge supporting document but lay your hand yena penji gimoro Chris maisi ni fuok ntiere counties mawa minyalo choko pesa to ili minyo kwan michoko to kitere benki in fact kanye county lale pesa mang'eny mogik makitoseme Auditors okne ichoko pesa michoko chiro michoko bus park michoko kuonde machaladi mane na mabedo documented but the kamantie wach Kuku Mar Wach en pesa michoko gi okichopi ya gul oromo gichopi nikech ngalo choko mare to kawo mare revenue ka ema hinyo devolution beni county kaka Homa-Bay ong'eyo kwan mar johala mong'eyo jok mochoko kuom gi pesa kaka higa ging'eyo kwan to okaginyal regularize kichinyalo wacho na mondo waloro rodni jogi wachana gi pesa na jana wachusi na par gi pesa so that we stop gichoko kuom ji manyoli kata nyalo bedo ni wang'eyo gi wachoko manyolo ng'eni ji gin jalo fachiel miwa kwan mar jalo fachiel gi pesa mane golo ka onge ile matiji rumo ngene the number mar fachiel manot work simo ko jido ka jo uso gi ngato ko biro ka wono kinyo ko biro that so it's also difficult gin gima nomad ken chiro ni number mendre
That's also a challenge. Yes. But they can still make system. Mami reduce lal ma pesa. To mani poge lal ma chama no pesa mo choki otiet. To ko bedo invested otiet. To lal elwedo kichoknyal trace document. E mora mani wacha pesa no tigo kama. Kidi mbele yudo ka jogi kendo no ka pesa. Bochulo transfer. In department moko direct makon follow IFMIS million 452 million. Tiyo sa bichulo pesa ikete IFMIS makolo system. Yes. Lolwe Tv kama de. Okunge ni pesa no de karikari. Ngene kilkete IFMIS tipu wacho na ujon ni mami 1,200 IFMIS details my details so I mean chule direct. Yes. To iso nganyo IFMIS. Iso nganyo system. Paper. Yeah. That is a challenge. Homa-Bay no give me one like a licensing committee. My choko place do man kuba Homa-Bay. Higa ma audit me morumo 2019 June. Negi choko million ariyo galufu mia uche praboro bochiko. Million ariyo galufu praboro bochiko. Pesa ni ne ko bedo factored in the budget. Pesa ni ne onge document mara kunyalo kumara mara kama ndiye awinji kidi mabele. Yes. Homa-Bay ne pending bills. Yes. Mane giketo npo agi chulo bills mapagi chulo mane wa million 314. To out of pending bills gi. Yes. Million 287. Onge supporting document, nothing proving the bills manene bedo in card officially. Kidi mbele, you don't know, Homa-Bay county ne no construct chiro moro nyakwere. Chiro nyakwere ni ne UN Habitat ne golo to 25 million. To county government ne golo equivalent to 25 million. Mani giboro 50 million mani golo mo mene ger chiro ni. Mene ger chiro na. Yes. Chiro ni ne pesa mana jo gino golo ne kunyal bedo documented. Ne by that time manene irange. Yes. Ne ka ginyal ngeyo no pesa di manene also bedo jo gino kelo. To county ne wacho no so chulo ne kanto na mo chulo million na piero ga bich golo 1,544. Chiro ni ne bro kwamo. Osegol shillings million $50 mondo ge chiro manyakwere. Yes. To poko de kamoro. Pero chiro mo veru mu dumara which aberio no mo chak dumara aberio. Yes. 2017 no mo tie fo ducha bor. Mondo chupe giko mare. 2017 yes. To audit team on it. Yes. Then giko then June 2019. Katuolo mano bene gere jo no so kalo di mondo chum pesa no se de. No so de. Okay verification manduat no pesa nango me gero no chum. You county be no chulo pesa gi. Outside the FMIS. Mani gote negi chulo gi. Ne ko chule system no bene chulo pesa chulo pesa. Yes. What is the name team badi mono? Manti. To man lichi mugika audio. Yes. Homa-Bay ka. Kengi mon animal feeds factory. Mane igero Homa-Bay. Mane ne million prep ngen gambich. Animal feeds ni no mo chak dumara 2015 dumara ngwen. To non itike dweche aboro. To tender no terminate contract mar ng'ato pochako award mami the same person or very terminated kano be no time modu mo kono so kalo kono so chul ngani 37 million to tendo be terminated body be awarded the same person but you vary the cost now from 45 million to 66 million. Over 48%. Chako mingaji, which means a way mama don't have pesa indirectly. Chako dogo America invest mrudi mali. 20 million. Chick Public Finance Management Act, watch you know. Okay, vary project by over 25%.
Ng'ato winji sani ya Homa-Bay moro winji to neni to dhogi moko ni nyaka chop sani kanago kodi kwano gieki walose pesa maingo milion 900 mosekethore ma kungi kumodhi maber en close to 1 trillion 1 billion sorry ma kungi kumodhi bende tiri ngata moseluwo chik beti gino mora Homa-Bay County chik igen wangu jopiny ma gigi kobadho gi okomata to wangu police okobadho gi koso ging'eyo chik monego bende luwo jopiny moko ng'eyo joma Homa-Bay to full yes nitie auditors Homa-Bay yes nitie investigators Homa-Bay yes nitie joma ong'e gigi matut ong'e nyaka joma chamo gi to nitie nyaka political leadership mong'eyo gigi como pesa gi kidhi yes but the biggest irony en okwanyal wuok bwakony oganda nikech wan conflicted wan gi interest mopogore opogore ng'ato no benefit ng'ano mano jasiasa gi mana ng'o dikelo nying marach county MCS madwach gi ni bedo pocketed te kich kirango kata ka MCA ka ojon ka MCA gi mana mar gi okala wacha koro gigi duto gugo hont wa koro gin gik moko ma didi office ma DPP bende part of problem gibe gikawo wibadhe to idogi berango wach kata mar MCS no MCS no chul million a beach for sitting allowance my regulation wach can spend special sitting allowance kitimo special sitting allowance to nyako bed gazetted Uchafe gazette. Yes. Oksamoro sano bago. That's a chick. Yes. Bag you chick and chick. Samoro sana. That's why I say it will rest on it clear. Yes. Kudwa the timo sitting katiska. Yes. Kudwa biro meeting modwa the padium. Nyakobed minuted. No migi million a beach makobed minuted. There was no gazette. Kidi deep 28 MCs makobed no so me pesa. Mako sitting anything to 12 pesa. Omigi pesa to gimana mara magibet magiti register cha gionge yes gionge to igena omigi pesa di MCS gi yes and part of the 5 million the 5 million channel yes to kidu girango kidi mbeleka assembly ma Homa-Bay no ngupari kata ghost workers kit cannot explain modi malo kunyachi to alofu ko remyo gi ngawa all of a sudden a different 1 year in his salary by 83 million. 83 million. Yes. Difference. Can you work bill Lolwe Tv? My goodness. Uchulo a million apart. So all of a sudden, 18 million. How does he explain it? Must only salary increment? How do you explain it? Give assembly, list employees. Yes. Salaries go payroll or differ actual payment. Nikech sa oserumo jaduong director mar zero no kuyoga na sa oserumo solution beniti giminyalo tim ma ja Homa-Bay mano go kura dae wuti maneni sanieri mano de kura yachi nyoyo pesa molala Homa-Bay ero 1 billion lakini maeri kaka onyedo ratiro mare Another the Penya Kawu, which are partner audit office, give team forensic audit, give follow Gigi, Japinya the court, Japinya the ethics corruption, Japinya own petition, assembly can be dissolved. Government can be Mauna Munyalo Timo, Kakaja launch, Kusugima Dana Moroma Winji, Dana Makata forensic, Kende Mukunge, Okungani could read me gave in Mark Pin can. Yes. To your pin, one of making ideas to the bell. What do you we can, and there's no fear. When this process Homa-Bay is on. It's on. We are talking with some of our colleagues, the process is on. The challenge maintain in the process to be followed by the roadside. But it's a movement. Why would I acquire you to be mangeng? Makadi nyojite. Think your camera watch very mugik, watching him it mugik. After mugik Japanese oi dinda henya. Japinyo chiyo mondo wakonyo Uganda. Pesgi Odion we no longer lack money. Ilu Nyanza. Money one go. But kiti ku pesa emi dir mangen. Emi kuta every day you do kanga tomorrow ma moro onge ot
mamoko nyadhi hostel, not pesa onge. En pesa jomno yiero oketi fukegi gikonyogo kargi to japiny osiko ywago doyo nikech japiny bende osiko kidwa chung to miya gimoro onego watuonore pesa gino wapost gi makata ka donjo assembly to wasomokgi wagol gi assembly mondo wakete kata pigs mondo walok Kenya to bende bro antena cham mar adek godo chutho live chenro mari mar kuku mar wach migosi Chris Owala wacho ni watamre mimiyo matin kod josiasa sande mondo mi wakony piny. Kata bende wacho ni samoro biro kona cham mar chuth mondo mi ae mairi en county ma director mar senior Zerubbabel wuokie mano mi apane samoro medo time mondo mi wamed kolo wach ni nikech county ne en county mar report mosegol en advance manyiso ne disclaimer manyiso ne rach bugi kitiyo gi pesa nyaka ne devolution chakre dwa tiek ni migosi to waya kokoso inga en Haron Otieno. Yo kabana.